Ogai mar Obila Douglas Kanja otimo limbe mapoya e alwora ma Kwa Binzaro mayudore e kaunti ma Kilifi, kama noyudie ringre ji 34. Kanja manolimo bunguno olando ni fuonde mamoko 102 mag dhano oyudi kendo mopogore gi ringre 34 motelo ka. Kanja nolero na apisa mag okwach kich dhi nyime gi nonro matut kendo machiegni ni gibiro chiwo ler e wi ringre moseyudi e alworago. Kata kamano okoni maromo achije 11 osemaki kod obila kitudo kod njore ma Binzaro. From the word go, I said that we want to work as a team. We want to work as a multi-agency. We want to engage everybody, from intelligence collection, the community, the leadership of the communities, and everybody else. We working together, we can be able to overcome this. But you must also remember that this is also a very, very expansive area. It's a forested area. Shakama Ranch is over 50,000 acres of land. So it's a huge, expansive forested area. And for that reason, it needs all of us to come together.